machiegni pacho, ma e odwa. Amosi janeno mara Kala TV kendo giro ni Chieng mari dhine yendo makare mondo kanya saparo mamidiambo arwakeni machiegni mondo mi weche manyien mag Podho Chieng. Weche manyien gi akelo ni gi yendo machuok. Nyinga en Tracy Ouma machiegni. Riwruok mendo mar msalaba makwar kata Kenya Red Cross ochako ayanga chenro mag pogo chiemo e kaunti za biro maturu kaendi mabende osebedo kanyo ka kadhe pek mag oro mager ka achiel kod kech mabende osechuoyo chieng. Chenro maket kod mano endo otime counties mopogore turu kaendi moting'o kanyo county nendo mar Turkana, Mandera kod mano mar Wajir e kind counties mamoko. Chenro maket kod mano endo geto mar konyo ganda jo Kenya moyawo kanyo milion 3 mayudore gwenge kom mag hoho mar Okak. Ler maket kod mano endo nochiw kanyo kod jagoro riwruogno mano Hamed Idris. This achievement of Kenya shillings 40 million reflects the generosity of our diverse supporters, corporate partners, whose substantial donations have enabled both procurement and efficient distribution. A vital role in bringing hope and sustenance to those affected by the drought. We have 400 tons of food. That means we'll be able to reach a number of families for the next 1 month. The food hamper is designed to support a family for at least 6 weeks, and that is a major contribution to the relief effort. Bishop mar kanisa mar Anglican badinendo mama kweni mano Bishop Francis Matui okwero josiasa maturu kaendi mondo koyie gibed mos gitiyo gana jo Kenya kowacho kanyo ni kinde mag siasa pok oromo. Bishop nendo bende okwayo oganda go mag jo Kenya mondo mi kik yie mondo ti kodgi marach kod jo siasa. Kinde ni endi mabende jo siasa moko ochako kanyo go weche go mag siasa kendo githoro tiyo kanyo kod oganda jo Kenya e yono endo marach. Omba kuwe na amani, maana tunajua joto la mambo ya siasa limeanza kupanda na tunaelekea mwaka wa uchaguzi. Ni mwaka ambao unakuja, lakini vile tunaona siasa zimeanza mapema sana kiasi ya kwamba hata ni kama watu hawafanyi kazi kwa maofisi. When are we going to settle down so that we may serve our people? We are requesting the politicians, we are also requesting everybody to tone down mambo ya siasa. Waziri Murkomen anasema kama sisi watu wa opposition sisi tunabeba tear gas. Na tunajua ya kwamba tear gas inakuanga na polisi. Kwa hivyo uwezo ukakuwa wewe ndio unabeba tear gas na unataka kuambia kudanganya wananchi kuambia ati inabebwa na wana siasa. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba hiyo si ukweli na hiyo si haki katika wananchi wa Kenya. Tumeshuhudia kwamba kuna ghasia mingi sana na visirani wakati wanasiasa wanafanya siasa. Na maoni yangu ni kwamba kila mwanasiasa ambaye amekuwa katika kiti ama anatamania kiti, wananchi ndio wako na maki. Weche moko bende pogore kod mano ni kanyo ni moko kuom jod bura mawuok e god Kenya oyango ni gibisiro ker maturu kaendi migosi William Samuel Ruto lwedo e kinde mabende biro dhi ng'we malaro mbulu higa manyien mano kinde mar siasa mabiro maduong' mar higa 2020 to kod 7. Josiasa go owacho ni ok gibisiro Ruto kapo ni ok bidok kanyo kod migosi Kithure Kindiki kaka jalupne. Jotelo go yango ni paro mar bende duonde butesa mar ODM ni godo mano mar riwore kod chama nendo mar UDA mondo mi koro bimi gi lemo mar jalup ker maturu kaendi en lek mabende akbireno wang' chieng' of Mount Kenya region. Take note of the ongoing discussions in the political scene and demands made by our brothers and sisters from the Orange Democratic Movement, ODM, in relation to the entrenchment of broad-based arrangements ahead of the 2027 general election. From the onset, we affirm our support for Deputy President Kithure Kindiki and reiterate that he is the best man for the job. Our support for President Ruto is unequivocal.
We support his re-election bid in the August 2027 presidential race on the United Democratic Alliance ticket with Professor Kithure Kindiki as his running. Talo pode chendo bila mathuru kaendi migosi Eliud Lagat ogolo siem mager ne jonjore maber nitiere pacho kaendi kowacho ni oseketo kenge makare mar neno kanyo eko ni ibro rakruok kodgi maonge yweyo. E kinde mane olose romo makelo kanyakla commissioners mag obila pacho kaendi, romo bende no bage county nendo ma Mombasa. Lagat oyango kanyo eko ni chenro maket kod mano oseket makare kendo weche go magarita ok bembeke ne gitol kata matine pacho kaendi. This is a conference of senior police officers of the level of regional police commanders, directors and commandants. We normally meet annually to review our operations, review our strategies with the aim of facing the challenges ahead of us. So basically, part of the discussions that we are going to have here is how to manage, as we plan for the campaigns and subsequent elections. Other things that we are going to discuss here is issues to do with police welfare, how the commanders, on how they can be of assistance to our officers down there. So basically it's a strategic meeting that we normally have, among other things that we are going to have a closed door meeting to discuss. We are very clear that criminal activities, especially advanced by the goons, either in border, that criminal activities we are not going to tolerate. The laws are very clear. I have spoken against it. The CS Interior has done so. And we have a clear directive also from the Inspector General of National Police to deal with these criminal activities firmly and according to the law. So the border riders, they also need to know that they are not above the law, and we are going to crack. We are going to crack extremely hard for anybody who breaks the law. Kwa wale wote wanaohusika na criminal activities, we are warning them kwamba hawana nafasi katika Kenya ya sasa. Iwe ni panga boy, drugs, pombe, the agencies yote ya serikali will deal with you. Mopogore gi mano wadhi nyaka e kaunti ma Migori kama yudo kanyo eko ni mana tok ndalo matin kende bang' kane koth mapek ne chwe kendo ora ma Migori ne muomo mano bende manoweyo kanyo kowero gigi jo ohala mawuok e chuny boma nendo ma Migori. Jad bura Masuna West Peter Masara odiochieng' ma kawuono ni endi notimo limbe mare kaunti no kama bende nodhi chwoyo wang'e e kaka weche chalo e gwenge go eko. E kinde limbe mare Masara noyango kanyo eko ni sirikal mathur kaendi oseketo tenge omenda makoro biro neno ni jogo duto mane yudo lal ochwal ne gi sir. Ka en bende oyango ni odiochieng' makiny obiro chalo kanyo eko kony ne jogo kata familia bende noyudo lal. Sir mare wacho ni oting'o kanyo gigo eko mag nindo kaachiel to kod chiemo. Came to in solidarity with the business community who were affected by the flood of the River Migori, and we have assessed what transpired, those who lost their properties, those who were moved out of their houses, and then we have agreed with the chief, we are having here ACC of this area and the two chiefs, that we need to help them. We are not compensating, but we need relief for those who have been affected, and by Saturday I believe they'll receive whatever the government is going to send. Furthermore, we have requested the national government, which is led by His Excellency Dr. William Samoei Ruto, that the ring road in the market need to be done, the market need to be completed, so that the business community can enjoy the fruits of paying taxes. I can assure you as the Member of Parliament that I'll do what it takes to ensure that this market is completed and the ring road is done, so that the business community around this place can enjoy the fruits of their labor. But I can tell you, I'm in the budget committee, we are going to set aside some money to do the kiosk, and then the market will be opened by His Excellency the President sometimes within the year.
I assure you, the president, while visiting Migori here last year, he promised to do Nyangubo Bridge connecting Kakrao and Nyangubo. You know, I've done that road up to the river. So the president promised the road, and even this financial year, there's a money which has been allocated to do the grading and graveling from Kakrao, Paunyuka, Nyangubo to Uruba. So I believe in the course of the year, we are going to be funded so that we have alternative bridge. You know, if any case this bridge collapse, it means that this other side and the other side will be cut off. So we are really appreciating the proclamation of the president concerning Nyangubo Bridge. I believe it will become a reality very soon. And that one will solve so many problems we are facing today. Zod bura maseme Laktar James Nyikalo dhi nyime kanyo endo kwano kanyo cheto bag dongruok mabendo osebedo ka dhi nyime od burano. Kata kamano James Nyikalo yago midhiero mantiere e bwok mar thieth mano endo mar SHA. En kaka jakomo wacho ni koro ni to machiegni ni gibiro neono kendo gibiro yudo duoko kotenore kanyo kod ruogruok maket kod mano endo. Justice Adoyo chuler mathoth e wach maket kod mano endo. Kar chung od burano ero maseme mabende yudore Kisumu County en achiel kuom kuonde chung od buche pacho ka indi mangima mabende osebedo ka dhi nyime maber malich mokalo nyaka ne loch mar devolution chakre pacho ka indi ka hotel ne kod jaod bura margi Laktar James Wambura Nyikal moko kuom dongruoge mabende osebedo kichwale sub county no manero maseme gin mago mabende koro nenore ne oganda makono. Gimachielo ma wasetimo Lwala ka primary osetimo renovations ma classroom e pesa mar 2.4 million. Ne watimo classrooms ariyo e primary school 2.9 million. To ang'eyo wachni ang'eye mae en idhi time ma sani noketne 9 million. Gimomiyo leo pesa ne nitiere at least 2 million nitie mibi chakego. Gima nomiyo leo ne wawacho ne jo board ni gini en gima noseger koritieke. Nochuno ka jomoko ok nyal ng'eyo mondo gibigi non ni gima noger mokutieki ni be sani kinyagere bende odhi tiyo. Kata kamano bedo ni Laktar James Nyikal nieri en achiel kuom jokombe goeko mabende otelo weche goeko mag thieth e od bura mamalo. Olero ni jopiny moko kuom gik mabende osebedo ka goyo okumba no ero manyien mar thieth mano SHA. Roma chendo e SHA kae. Nwa wacho ni tek ni se register tidhi timang'o idhi thiedhi. Kanya dira ne onge. Ki register to dwani chudi moro mikoni lipo pole pole. Eka koro in gi SHA full. Ki register to pok ichulo mano inyal mana thiedhi e dispensary gi health center gi outpatient. To pesa no be ne podu chendo. To koro sani ne wasekete. So tema ne kata kise register to lipo pole pole cha bende tim nadi iketi. Bende kata kamano lero ni kaka piny owacho nitie chenro mapoch mabende giseketo. Gimwadwaro ni kuonde ma level 2 level 3 gi wadwa keto pesa mondo level 2 level 3 to thiedha koda pok ichulo macha tekni seti mang'o i register. Nitie kaka ipango gik moko to pengo opogore gi timo. Inya pango gimoro to kako ritime to timang'o tamore. Kanye ma wantie. Ewi weche goeko mag somo e kar chung od bura no maseme olero ni thuolo koro chopo mondo kar chung od bura no bende koro bed kod mbalariany mamare kata university. Kata kamano olero ni mano tich mabende owinjore nywakne kod jopiny duto. Nisemo nego bedie university. Ya, kadhi kama niseme dwa university. Kadhi kama en mbaka migo pile pile. To winjo kodonje ang'o? To duoko nigi ng'a? Hapana, duoko nigi ng'a? No, I'm not joking. Really? Kawa wacho ni wadwa seme university to an gi time minyal timego. Ok nyatime higni adi? 2. Donge tim miket university higni 2. Ang'a mondo bet kata TTI, kata TTC, kata MTC, molo TTI. Sani nitie mocha county ogero mari agriculture, pap konam. Ang'a mona achiel kuom mago bet university. Kabende ne olero ni jopiny goeko ni mano ok en tich mabedo nyatiyo kod odiochieng' achiel. Kabende migosi Nyikal no ero ne okokoso ote ne oganda mamoko
mabende koro laptop gindong ne kar chung'o bura ne Roma Seme kaka na 2027. Dungi gik moko ariyogo. Ng'ato nyocha tiyo nadi? Atiyo nadi? Kata pes jodongo. Ng'amu kelo pes jodongo e Kenya mangima. To pes nyithindo makiye. To pes jomong'ol. So, yeah. Koro idwa ng'eni to kanyicha pod kibeto ni idwaro nang'o. Nekala TV kuke kar chung'o bura ma Seme, Kisumu County, and Justice Adoyo. Lipod Justice Adoyo ne mabende koro kelo ya giko mar weche manyien yonindo machiek kidienye ndi mar Podho Chieng. Weche manyien gini kelo ni kodana Tracy Ouma, oriti masani.